Klab mar Gor Mahia ogol oko e piem mar tuke mag CAF Champions League kuom rem luwo chike matayo lesen mag klepe. Gor Mahia ma gin e joloch mag lig maduong' ma pacho ka higani odonjnegi gi jotugo adek ma bandho chudo maggi bang' ka yande osegolgi e klabno. Duol matayo adhula e Afrika CAF bende ogolo chik ne riwruok matayo adhula e Kenya FKF mondo mi oruch oko lesen mar Gor Mahia mar tugo e tuke Afrika. Gor itudo gi rem chulo jotugo Sando Yanga Yanga, Adama Traore kod Jules Ulimwengu.